Nyakoram gajon kamoro moro mintiere machiegni twak marwa otieno makawuono chenro mano mar mine wacho. Thor wachwa otieno makawuono en jiwo somb nyithindo manyiri. Nyakoram gajwang penj mano mar klas 12 KCSE mar higa mokalo. Bende duoko mare nosechiwa yanga e Januar mano dwe mabende wantiere ni. Jopuonjre manotimo penj maduong' Nyakoram gajwang na gin jopuonjre 993 226. To kaluwore kod jatend migawo mochung' weche mag somo Migosi Ogamba noyango kanyo ni e higni 2 moluore Nyakoram gajwang kwan mag nyithindo manyiri manotimo penj mar KCSE nobedo koda medruok kipimo kod mago mag nyithindo mayawuoyi. Manyiso ni higa mar 2025 nyiri manotimo penj na gin 501,214 ka joma chuo kata na jopuonjre machuo na gin 492,012. Penjo mabende naneno kata ka oganda penjo kinde mabende nwa pogo kata mna kanwa share mbui posters e mbui mago mag oganda. Eni dibed ni girl child bedo empowered ahinya maloyo boy child. Kata kamano chenro marwa otieno makawuono to en mar mine wacho. Koro nyithindo manyiri ere kaka inyalo jiw sombgi Nyakoram gajwang. Kata kamano nyithindo mayawuoyi un bende okwawe wuok e twak ma en twak mabende onywako ute. Nikech kana ng'iyo kata mna nonro mabende notim koda migawo mar somo nitiere counties 10 Nyakoram gajwang mabende jopuonjre manotimo penj ng'enygi na gin jopuonjre ma yawuoyi kipimo koda jopuonjre manyiri. Achiel kuom counties ma kamago gwenge makaluo ma kwan mag yawuoyi na ng'eny kipimo koda nyiri en county ma Homa Bay. Mano penj mano mar KCSE mar higa mokalo. Bende nitiere counties 14 Nyakoram gajwang mawachre ni jopuonjre manyiri na ng'eny ahinya maloyo kwana mago mayawuoyi. E gwenge mago makaluo Nyakoram gajwang na achiel kuom gi en county ma Kisumo, county ma Nairobi bende nitiere kanyo. Omiyo tieno makawuono en mbaka ma bende okadago kenda antiere ka gi Dr. Agnes Salome Awuor ma bende en registrar mar mbalariany mar Just en Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Utudre kodwa kintiere county ma Kisumo. Daktari arwaki ni machiegni twak. Yeah, Sharon erokamana inya amor kabire studio ma Kisumo kawuono. Amor kirwaka e duond mine kata mine wacho. Amor nikech I am a woman. And education emomiya abiro kate e studio ni kawuono. Gi title mimi and Dr. Agnes Salome Awuor. So onge, apart from God, onge gima value kaka education. To education ma value zaidi en education mar mine. Nikech minwa dino kosomo dikoro dino kachopo kama na chopeni. To minwa no sacrifice everything as a widow for 30 years. Mwa bet kaka abet kawuono. Erokamana inya daktari esulwe mar minwa. Erokamana inya nikech ang'ini thuolo mwantiere godo e mine wacho en thuolo machuo. Kata kamano daktari mana gi penjo mana chako godo. Kanwa keyo posters e mbui mag oganda to oganda na penjo ni to boy child dibed ni ok bed empowered kaka girl child. Nikech kanyo na wacho motelo ni ma en higni 2 moluore e penj mar KCSE makwan mag nyithindo manyiri heo kata na nyithindo machuo. Wachaka gi kanyo nikech ang'ini otieno makawuono to biro bedo kwa jiwo somb nyithindo manyiri chuo to nitiere kanyo. Sharon adwa konini part of my passion is also the boy child. And the foundation miluongo ni Hekima Kaka Society. Hekima Kaka Society deals with the boy child. Because in one way or another, the boy child owe oko. Okwa pay a lot of attention to the boy child, kaka wamiyo girl child. And nikech Joma oko, we have a lot of foundations for the girl child. Lakini foundations Martin, e Kenya ka, deal with girl child. And that creates a lot of gender inequality. To gimati more, nyathima wui kokijiwo, because of the single motherhood, mabe ntie Kenya matindo medore, onge dichuo manyathi neno kaka role model. Koro ka nyathi neno mana min gi kende, openjore ni to chuo manyalo luwo kanye. To nyithindwa mang'eny
mayowuoyi be sani we klas 8 to gidonje tija piko. Giwe klas 8 to gidonje nam, gidhie nam. To because of also lack of parenting, nyithindo mang'eny dhie drugs, dhie kongo at a very young age. So akwayo jothurwa kata jopuonj mantie mbalariany, mantie secondary school, mantie primary school, ng'ieuru nyithindo mayowuoyi. Let's not concentrate nikech kwa wacho ni empower the girl child. Who are we empowering the girl child for? Tari wang'ane na weche mag motenre kod jiwo koro somo nyithindo manyiri. Nitiere moko kuom counties 10 mabende kwana mago mag nyithindo mayawuoyi kata mana jopuonjre mayawuoyi noloyo mago manyiri. Gwenge mago makaluon wacho ni penj mano mar KCSE mano mar higa mokalo. County ma Homa Bay iwacho ni kwana atamalo 48 mag nyithindo manyiri ema notimo penj kipimo koda nyithindo mayawuoyi kwana atamalo 52. Samoro kaka jalnero ma olonyo weche mag somo to bende in japuonj kanyo, in registrar e just. Nang' mentiere gwenge mamoko ma samoro nyithindo manyiri bedo matin kipimo gi yawuoyi. Kanyalo mana nyisi counties 10 makamago, iwacho ni kwan mag nyithindo mayawuoyi no nyithindo manyiri. Oriwo county mag Garissa, Mandera, Wajir, Turkana, Narok, Samburu, Mombasa, Homa Bay, Nyamira, kanyakla kod county man ma West Pokot. Koro gima timore kama e gini nyithindo manyiri nyalo bet mang'eny e counties gi. Nikech kaka Wajia, counties mikwanogo, those are pastoral counties. Most of the boys fall out of the way. Iwinja Sharon. Koro nyithindo go chop kate form 4. Koro yudo nyiri emidhiro. Nyiri ema dhie school. To gidhie school to ka gichopo form 4, gibe gilale koriamo because of early teenage pregnancies, nikech early marriages matimore. Koro yudo counties kaka Wabiro, Kisumo ka. Ineno ka nyithindo ijiwo gi school. Ineno nyithindo ma yowuoyi jiwore gi school nikech sache moko that is the only option they have. Lakini nyithindo gin nyithindo. Kik wang'e ni mae nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako. Nyithindo duto onego som. Especially nyathi ma nyako kawuono. Nyathi ma nyako kokoriwore gi school maber. Onge dichuo madwa kendi gi lweti nono. Economy masani kila ng'ato kero gimore mesa. And if you can't discuss something on the table, then you are just a follower. Kate marriage. Kata kwa dhi kate mbalariany. Sani onge ni mae miyo, mae dichuo. Waduto wadhi mbele nikech gima nitie obwongowa. Gi experience mantiego, gi exposure mantierego. To onge gima mi exposure molo education. Erokamano ahinya. To gisani makoro jopuonjre rito riwore kod mbalariany kanyakla kod kuonde tiegruok mopogore opogore moriwo nyaka TVET. Eduoko mano mar KCSE mar higa mokalo. Mano jopuonjre 270, 715 kende ema noyudo C+, manyiso ni mano grade kata mana alama mabed na giyudo manterogi straight e mbalariany. Manyiso ni kwan modong nikech wang'eni nyithindo ma hao 900 notimo penj. Manyiso ni nyithindo 700 gi wiye ok bi yudo thuolo mar riwore mbalariany straight mana kaluwore kod duoko madwarore. Koro thuolo mage mabende nitiere ne jopuonjre makamage kaka registrar mano mar just. Nikech ang'eni okinyi otieno makawuono gineno chenro achiel kachiel. Gima timore Sharon, adwa golo wiwa e gima waparo ni nyathi kom dhie mbalariany kore ka nyathi ochopo. There are a lot of TVET courses, diploma courses, ma nyithindo somo life skills. Adwa konjin kawuono e TV station ka. Ntie jomo timo degree, masani dok timo diploma. Nikech degree mane gitimo no okonygi. Nyithindo ntie madhi masom mechanical engineering e diploma. Nyithindo ntie madhi agricultural courses. Nyithindo madhi e TVET masomo education. Masomo IT. Life skills is the way forward. White collar jobs sanitho. We need blue collar jobs. Nyithindo nyaka ng'i mako chilo.
gimak low, gidhi agriculture, gidhi som electricity, gidhi som nyaka plumbering, gimak nyaka yo mar sports. So let us not be convinced ni koro ka nyithindo 700,000 1,200 kende modhi to 700,000 gi onge kuma dhie. Nyithindo gi ntie gi kama ginyalo dhie. Life skills are very important. TVETs are very important. Diploma courses are very important. Certificates are very important. Kata an mabet ka anyalo koni ni antie gi certificate diploma mar antie gi diploma mar ang'o mar restaurant management. Kawuono ka onge tich mar barele anyalo ya hotel kamoro, I can be employed. I have a nurse aid certificate moa mana America, godita som America. Maka wuono anyalo konyo jotuo kamoro. Koro kik waket wiwa ni koro nyithindo duto nyaka dhie mbalariany, nyithindo duto mbalariany ni kende maging'iyo ni ibomigi tije. Onge tich. We have to teach our children to create their own jobs. To ntie nafasno. Tadira makende tije lwedo hisomo hiwacho ne TVETs mopogore opogore. Kar kamano Dr. Salome no ka thuolo bende dhi kama yo wang'wa. Adwaro mar mondo mi walos bende kotenre koda chiedh nade mabende nyithindo manyiri osebedo ka kadha hinya teenage pregnancy mabende gi dholuo iluongo kanyo ne hie ma oiu. Akeni kaka jala mabende osebedo kod manaka kedo ne nyithindo manyiri kanyakla kod yawuoyi. Wach mar teenage pregnancy iye ma ohiu di wach nango nikech bende aneno bende komedre kata mne gwenge magwa bende makaluo to bende osebedo ka thiro sombo nyithindo manyiri. Sharon, mane I grow up na antie gi dawa mane puonjowa kaka nyithindo manyiri onego bed, kaka nyithindo manyiri onego rit dendgi. To my background as a nun and an educator, I used to gather the girls and I tell them, as you see me, I'm a virgin. At the age of 45, does that mean that sex is food? Sex is not food. And there's nobody, Mausetho, nikech they don't have sex. Self-respect, self-dignity, character, oloyo tiles duto mantierego. Koro akwayo mine, whether you are in the political area, whether you are in the education area, whether you are in nursing, whether you are like my sister Sharon in the media, can we create time to talk with the girl child? Wanyalo loso nafas mondo waket siasa kando. Lakini kapo kwa loso kata nafas wangire wan kaka mine. How do we portray ourselves? Wachal nadi weche mage mae dhogwa. Are they words of encouragement? Are they words of dignity? Are they words that children can hear and you become a role model? Let's become a role model of the young girls. Kata university, ayudoga Nyiri. Kaneno kirwakori maber, I tell you, you are very well dressed. Kirwakori maracha penji, are you going to the class or are you going to the bar? And I become a mother. Let's become parents of our children. Nikech kanya Theo say you don't age. All of us women are being blamed. And this thing can be eliminated. We as women, we take a reflective position. Watching the first position is to protect family. The best success, mar mama, and success a family. How much time do we give to our daughters? Erokamano ya daktari gi jip mari masamoro nyalo chiwo ne jopuonjre nikech nitiere jopuonjre masamoro nitiere koda to gineno nok gitimo maber e penj mar KCSE mar higa mokalo. Samoro japuonjre na dwaro kata mana C+ and above. Tene grade maber nok oyudo mano mar dhi mbalariany achiel kachiel. Akeni ote mane ma dibedi godo ne jopuonjre makamagi kanyakla kod jonyuol
samoro mabende naneno nyathine nokotimo makare osebedo ka otiyo kod omenda mathoth e sikul gi wachni mogik daktari kwa tieko. Adwa wacho ni jopuonjre te ni where you start does not matter. And kamichik, some of us might have begun with certificates. Bas will move forward to diploma. Bas kanyo ya oyo mwa yudo nyaka degree. Mwa dhie masters. Masa ni luongwa doctors, mwa yudo PhD. So patience, acceptance, and being focused, give discipline in your life can take you anywhere you want to go. To parents, adwa kwa jonyuol, ni kiki compare nyathini gi nyathi jirani. Kiki kwal ni nyathini penj. Nikech kikwalo ne penj mochopo A, kochopo mbalariany, to waduoke gi josi. Koro wabeda parents ma accept nyithindo, imiyo nyathi encouragement, nyathi kik dereni. Because you are comparing your child with your neighbor's child. Mano nyathini winje, encourage nyathino, kon nyathino there is no failure. And success does not define you. Is patient, being focused, and knowing what you want in life will take you far. Erokamana inya daktari erokamana inya kuom jipo makara no ka sabendo koro sengadowa agoni erokamana inya kuom mido thuolo mar twak kodwa otieno makawuono achiel kachiel kintiere e studio marwa e county ma Kisumo. Nyakoronga jwanga mano na Dr. Agnes Salome Awuor mabende en registrar mano mar JUICE Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology mantiere county mano mar Siaya. Jip makare mabende nochiwne jopuonjre mabende notimo penj mar KCSE mano mar higa mokalo. Gisane yienwa mar mondo mwamake gi kanyo chenro mar mine wacho orumo. Kata kamano aduogo koda weche mathoth mabende nwaikonu e weche manyien mag Oimore. Kik idhi mabora.